asebedo ka ng'iyo weche mag elections kindalo mang'eny, higni mang'eny, ma samoro bende apuonjo wechego e mbalariany ma University of Nairobi. Nitie gik mang'eny ma IEBC mosekalo osebedo ka ok tim maber, momiyo ji bedo kod ok gimor gi weche ma gitimo. Ging'eny. Achiel kuomgi en wach mar mwaluongo ni efficiency. Pinyni eni ki itiyo e duol moro amora, nyaka ine ni gimitimo itimo maber kaka dwarore, ma ng'ato koneno, ng'ata moro koneno ni ima to timo maber. Kata ka ni puro kamoro to iwaha puodho, ken mano dho Ugenya, ng'en waho puodho en gima jalo joma utore ng'ani to kotiyo maber. To king'iyo koni to ng'ani to tiyo maber ema idwaro. Aparo ni EBC mosekalo ne ok oketo wach mar efficiency ni eni malong'o. Abiro miyi ranyisi. Wawinjo saka sa kitimo elections, samoro ni ballot papers pok odonjo. Samoro gweng' moro or constituencies moko ema ballot papers osebire to kuonde moko to gionge. Mano nyiso ni ok gin efficient. Nikech kitimo tich mar IEBC madwaro ballot papers, to nego bedi ni ballot papers chopo e constituencies duto samo nego gichopie. To ka onge mano to ji chako ng'ur. Ang'o miyo gichopo kocha in time to konyo gichopo. Kose magwa moko chopo gi ne itimo ngo gimoro aling'. Nyalo bedo ni ok tim gimoro aling', to en mana ni ok gin ang'o, ok ne gin efficient. Mano osetimore. Nitie sama gi release results. Wawinjo gimoro ka nitie form chalo iluonga nang'o? 34A, B and so on. Magi bende samoro iwinjo ni moko chalo olal, moko bedo misplaced. Mano bende nyiso ni onge efficiency kanyo. To efficiency ka onge gimoro, to gigi ok bi yie kod gima ng'owa owuok e gino, the outcome. Wanyalo dhi nyime mbwa wach mang'eny. Koro magi that's one problem, mar efficiency ni en. Mar ariyo, king'iyo jo IEBC mosekalo, gitimo gik moko ma jopiny ok morgo, ok oyiego. Nikech ing'e ni nyalo luwo chik, tiluwe yo moro